gin jok ma maybe eka gichako ohala. Okay? Samoro ng'ato wuok e college to neno ni anto adwa timo ohala. Kata nitie ng'at machako ohala ma kawuono kata ekoparo ni mondo chake kata nochako machiegni. Iwinjo? Nikech sama bende wawach ni loko tax laws gi kata mana weche mag usuru mai county. Obro yudo jok manosechako chon, jok makore ka chako sani, to kendo obro yudo ng'at makore ka panga ng'owa chako. To jogi sama giloso bylaws gi matiye county kacha, ok ging'ini piny chalo nade. Aparo ni sama Gladys koro wuoye weche mag timo ohala kata ka koro Homa Bay. Onego ng'iye wach mag licenses. Dholuo wacho nang'o? Lesen. Lesen. Lesen mar timo ang'owa? Ohala kucho. Nikech ibo yudo ni in idwa chako ohala. Wachak gi ng'ama dwa chako. In idwa chako ohala. Yudo ka licenses moketa keta monego bed ni ng'ado kapok ichako ohala ng'eny. To mano bende kelo wach moro ni sama idwa timo ohala, ang'ono monego bed ni ng'iyo. Ibro ng'iyo capital mamari, ikruok mamari ki pesa ma in go. Bro miyo adwa timo ohala mane. Inyalo ng'iyo gik moko kaka legal issues or weche chike mage monego bed ni chike mage ma govern gini to wi chike ni mondo alo chike ni compliance issues gin kaka mage. Lesen ang'o gik mwawuoyo. Onego bed ni koro gibe ka ging'iyo compliance issues sama gi address jok madwa chako ohala kata jok matimo ohala. Compliance issues onego bed ni an kanyalo yudo county manyalo kata wacho ni adwaro license adi achiel. Tiwacho ni maber ni license achiel it will be multi-purpose. Okay? To kobedo multi-purpose tiende ni NFI miwinjo kinyisi ni nyaka ng'ad fire license, nyaka ng'ad single business. To kendo koro king'iyo kata jok matimo ohala mar bar, jogo hinyre. Jogo kidhi penjo gin gi licenses adi. Gibiro kwano ni karibu 6. Iwinjo?